e masira mar monj ma bende notimnegi Turkana East kod jokwe mag Germany, kama bende obila mathoth nolalo ngimagi kaluwore koda monj makamano. Koro achiel kuom obila mag GSU duchi ma kawuono itimone kopo mogik iike e kaunti ma Kisii. Ahinya gisanya koro Ramogi dhi tudra gi jafwambo marwa Crispin Otieno kentiere kaunti ma Kisii mar mondo mi onyiswa ler mar wach makamaendi. Crispin Otieno, kiwinja musi ni misawa, inyalo mna chiwonwa ler ahinya e kopo mogik mar obila rang'iny mar GSU ma bende notho e masira makamano ma bende notimre gwenge mar Turkana East. Misawa inya Sharon Aljo makare e kaunti ma Kisii kuyo kwako gweng ma Raganga en gweng mantiere Kitutu Chache South e kaunti ma Kisii, kama okinyi ma kawuono kopo mogik ma achiel kuom obila mar GSU manonegi e gwenge mag Turkana East mokalo itimo yik mare odiochieng' ma kawuono, kendo obila no ma nyinge mane jahigni 29 neno achiel kuom ji 11 manonegi Turkana East ka kod jopokot magin jogo ma wachore ni gin jokuo mag dhok. Omari ne en achiel kuom obila boro ka achiel kod ji manigi e gwengego. Kata kamano familia mare osebedo ka ywak ne sirikal mondo tim kar maginyalo ni marumali mondo mi giyud konyruok e kinde ni ma pod gimedo neno pek mar kowo wuodgi. Omari ne en achiel wuoyi mane duong'e odgi kuom nyithindo 5, kendo kaka obedo obila pok okawo higa achiel nyaka ne owuog e tiegruok makende mar GSU. Erokamano inya Crispin ilal no matis akiani en network kata mana chiedna de makode kod kocha moluoro weche mag mbui kata tudruok. Kata kamano Crispin Otieno wawinje yo makare nyakwa Ramogi ng'amano Crispin Otieno jafwambo marwa kawuok e kaunti ma Kisii odiochieng' ma kawuono mane kopo mabende obiro bedo koluwo kopo mogik mar obila rang'iny mar GSU mabende nachiel kuom obila mabende nonegi e monj mag jokuo Germany mabende nonego obila moko e gwenge mag Turkana East. Crispin Otieno biro bedo kaluonwa wach makamano odiochieng' ma kawuono achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisii. Kata kamano nyakwa Ramogi bende e kaunti ma Migori